to neno ka gima nyalo doke wang'e. Victor, mana gi kama ikele no to bende gi kama jeyo sekele no. Ntiere gik ma ok wanyal yie mondo mi otimre. En adier ni kidonjo mwalo kacha to ambende for the first time ayudo gi wuoyi ma chuny gi chwer. Giumo wangi kendo gitwere kabisa ka girido lak gi ne gidwaro Kagushia. To king'iyo gik manyo wacho taparo ni ji mang'eny nyo penjore ni to ibigeme karang'o. Makmana ni adier ni seche moko jomoko wachoga ni jela nolos ne joma chuo to kare olose mana kapok sani ochopo. Nikech ka koro sa ochopo ma koro idwarie to bende iyudo kinyalo kirni. Weche manyo Kagushia wacho ok gin weche mowinjore. Nikech king'iyo kowacho ni jal moro amora mabiro gocho ne jatend piny ombulu kata kweth mar sirkal, nikech gin gik manyo wacho kendgi ni gibiro dado nyaka e bwo otanda. Gin weche ma keto oganda kama tek, nikech mane momiyo ombulu ng'ato nigi ratiro mar go ombulu ne ng'at modwaro. To kochiwo siem bila ka ting'eyo ni ntiere jopiny makawo gino kaka en. En kaka jatelo, to jatelo ntiere weche moko ma kiwacho kaka jatelo, nikech ntiere joma luwi, to ntiere jok ma gin gidhi gi implement gino. Achiel kuom gik ma wabiro wuoye matenore gi weche mag vijende pacho ka en niya, ntiere gik moko ma ka jatelo wacho to ng'ato dhi time teno duogo nyisi ni jatelo dong' ineno ka wasetimo gicha. Koro iyudo ka samoro gima ng'ato wacho higa achiel kata dweche mathoth bang'e biro luwe. Emomiyo kaluwore gi gik mane wakalie pacho ka gana 2007 akia ni Kagushia ni ne pod otin machalo nade, to be kang'iye taparo ni en ng'at man gi leke 32 nyaka bed ni gigi noneno kata ka notin kata ka nene klas 1 2 3 to en jatelo. Omiyo gik manowacho gin weche ma nyaka kwedi, to ok mana kwedo kende. Wageno ni geme godo kaeni dhi bedo puonj na joma moko. To bende gigi nwang'iyo chien ka nyalo paro ndalo moko Moses Kuria gi jok mamoko ma bende ne ineno ka samatin ni gwelo gi NCIC ne weche gi bedo ni onge atwa mosekawo munyayo weche gi. Kech iyudo ka samoro NCIC temo ni mondo gitim balancing, ni ka ng'ato wuoyo marach koni ticha kirito ng'at ma wacho marach koni eka mondo mak gite. Makosa gi gima rach onge balancing. Omiyo dibed ni chik mar NCIC Act mar 2008 cha